Mano wamulan na weche motenre kod masiche mag apaya. Ekin thuolo mosekalo nyaka kod mgajuong kata mana machiegni ni. Masiche mag apaya osebedo ka medre. Nyaka gi sani jatend migawo mochung' weche mag wuoth e pacho ka Kipchumba Murkomen bende koro noyango chike 13 manyien ma bende nowacho ni biro bed ka iluwo e apaya, ma bende kidek kelo kata mana nok manodok chien mago mag basiche ma bende osebedo kaneno. Wach moro malit, anyuola mopogore osebedo ka ywak kaluwore gi masiche mag apaya manotimore nyocha ka nyakor Mgajuong. En masira manokelo tho mano mag ji madirom 7, masira manotimore Ngata e kaunti mano ma Nakuru. Nitiere miyo moro e kaunti ma Kisii ma bende nolalo yawuote 2 machogo gi wuode maduong'. Wach moro malit ahinya. Wawacho na kotendre kod masiche mag apaya makama. Dibed ni chike 13 ma bende koro Kipchumba Murkomen biro bedo ka konyo. Ang'eni migawo mochung' weche mag wuoth osebed ka iseyo kaluwore gi masiche makama. Wilberforce achak kodi kaluwore kod okang' makamano. Mokwongo wago mos ne jogo duto te mosewito osiepe gi anyuola, jomanyo ohinyore pod nie ute mag thieth private nikech public to sirikal oketho. Ok en gima yom ahinya kaka piny mar Kenya masiche osebedo mang'eny. Ingen sama koro iwecho masira mar apaya mako ng'ata. En onge ni an ja ODM kata ja party moko matindo ka. En wach malit ahinya. To shida mantie Sharon, wan gi chik mar apaya wan go. In fact gimoni Murkomen biro wacho ni kelo chike en mano ng'ama kia tije. Wan gi chike already. Implementation mag chike gi ema watamore samoro timo. Chik mar barabara kanonyuola, nang'en kiidho gari to winjo bed kiidho public service vehicle to winjo bed ni twe mkanda, winjo bed ni onge excess, winjo bed ni gari no ero ni gi insurance and all those things. Gigi duto nitie. Shida ma wan go namba 1 blame police. Iyudo ka iwuok e estate, ng'enyne watiyo ga gi matatu seche moko. Iyudo ka ji oliero nyaka e matatu. Mano koro police ema iblame kata mana seyo aseyo police gimo mi aseyo police ingene kata mana ka seyo bila in kaka jawuoth iseneno ka mtoka opong' idhi kanyo ni liero samoro kwayo sambaza kanyo police oket ni mondo maintain law and order. To kapoko maintain kaka japiny ni ka koseyudo ka maintaining law and order ni otama to koro enforce. En ni sama police oneno ma ingen shida mantie ni government and moso transport ka an a lot of cartels. Chiko wacho ni geche te nyaka bed gi safety belts. Tij police owinjo bed ni to gigi bende tiyo e gari ka. To bende wapenjire kata mna Monde kata mna Wilberforce kinde ma bende watimo seyo manone obila mapacho ka. Wacha ma bende Jafet Koome mano gai mar obila